Joma kwelo matimo kuoni gin jotelo moyier. Gin jotelo moyier. Nyaka wawinjre kika pachwa dhi adhiya ineno seche moko jok ma ka president owacho gimoro tiwacho ni mano ok tichni, mano tich polis. Koro president ok nyal wuok ni odhi omako mbunge ni okwelo. En tichne en nyiso ODPP ginene DPP en tichne nyiso police intelligence no dhine police. Police ema owinjo bedi mako jogi kaeto tere court. Ok en president. To president gimotime maber, motime maduong' en mar wacho ni yawa tho agora gi lweny mibadhi ei sirikal koni. Lweny mibadhi bende nitiere ei dogineno ka lawyers moko notero Supreme Court, justices mag Supreme Court. Giwacho ni mondo mi ogolgi te nikech mibadhi otimo kanyo newa. Koro en mana chekno president wuon ok nyal wuok ni wadhi mako Cleopas mbunge makama nikech okwelo. En information no namba achiel omiye jopiny, kaeto namba ariyo omiye migepe mag sirikal mowinjo bed ni tiyo gi gigo kaka EACC manyocha bende ne gibiro magilando ni wan gi wabunge moko matimo ang'o kaeto maginono. Toka jatend piny Kenya oseloso. Koseloso. Depo ne mbunge lake kara EACC ni. Nyaka jatend piny Kenya bi gi maling'ling nyiero. An gi maling'ling mopondo. Makoro lake bwe lela sani. Mago to koro nyalo bede dhano gin jo Kenya. Kaeto kende kia kanyo koro owinjo bed ni police bende ka luwore gi intelligence no gitimango gidhi mako jogi. To gibro mako jok mochiwo asoya to gi jok mokawo asoya. Mago te ibro maki. Ting'eni nwanga gi position moro ni wabunge gin untouchable, gin honorables, gin ok mulgi, gin ok talgi. Kitalo tipiele kanisa. Kitalo to koro president gimotimo maduong' e wach mibadhi ni. Owacho ni parliament nitiere kuo manyaka dog chien nikech kanyo e kuma bende weche chandowa kata mana gi CDF and kaka mbunge influence timiyo Meshak contract to kose miye contract to ewi contract no nitiere moro machiro chako timango. Koro mibadhi opong' koni gi koni to nitiere wach moro kanyo ma do tieko go Cleopas. En ni nyaka wago kwani. President Uhuru nowacho ni odiochieng' pesa malale e mibadhi e bad migepe gi te obede executive, obede parliament, obede judiciary en billion ariyo. Kao billion ariyo igoni gine dwe achiel en pesa di en billion 60. Go Didi go kwan ni billion 60 ni higa en pesa di en billion 720. Kaeto adani tieke kama mani en pesa malal iwe pesa matiyo to kawe pesa ni ipogne ward ka ward. Kipogo pesa malal ni ne ward ka ward obro bedo billion 500 million 500 gi wiye higa ka higa mowinjo bed ni dhi e ward ka ward. Apenji in akeni ward ni en man akeni ward ni en man Nyalenda bi kawe million 500 higa achiel tirwake e Nyalenda bi tine kaka skunde igero, tine kaka ospende igero, tine kaka ndara ibro ger manyiso ni japiny bro yudo reswo kata mana rambe makoro ola godo gi pile ni ago arambe sani mag school fees manyithindo madhi university, mag school fees nyithindo madhi secondary. Arambe no dibed maonge mana ko kaw pesa mineno malal ni odwoke ka. Emomiyo wach ni ok en wach mayot. Wach ma kawuono kete ratili en wach ma donjo ei japiny ei kabisa nikech pesa no koketi mondo mi okony japiny e wards wa 1,400 gi en shillings million 500 e higa ka higa. Mano dilok gwengewa kendo japiny di yud konyruok. Erokamano ahinya Meshak Odede. Lweny ni bende moro mwanya wacho ni wuok